erokamano ahinya kuom wasechegi. Awiko wachaka ne kodi e wachni. Gini en kaka inene, en ng'anyo kose en rapar? To nego iyie kode kosidagi? Erokamano ahinya Trevor, kendo kuom thuolo mwayudo kama, wadwoko ne Nyasaye erokamano. Kwachako gi penjo minyisa, aneno ni en rapar, ok onego bed ng'anyo. Rapar en gima watimo kata wan e miechwa. Kan babawa nosewewa ndalo moko, wanyalo chopo kata 10th anniversary moro to waparo jaduong', waloso girwa moro, wabudho ka waparo go jaduong'. Onego bed ni ka kiny itime, titime ka rapar, nikech onge gimomiyo waming'anyone. Koro ka en gima itimo kaka rapar, taparo ni onego yienegi mondo gitime kaka rapar. To time koluwore gi chike mag Kenya. To kolokore ng'anyo to koro? Ok onego lokre ng'anyo, mano mana ka ng'ato nitie madwa donjo gi gike mondo loke obed ng'anyo. Onge gima ing'anyone sani. Joma dwa paro jogi manowegi manotho 2024, oyienegi giwuothi ei town kama gidwa chopeno, kata ka gichopo Tom Mboya gi lemo. Nitie seche ma sirikal ochiwo mag weche ma kamago rumo, ma en saa 12, kose rumo wuotho saa moro, ka gitieko ng'ato ka ng'ato dogi, but kik gidonjre gi gik jomoko mane town. Giwe jomoko bo bed gi ratichgi mar uso giggi, jouso, joma dhi mbele gi biashachgi, kik ng'ato interfere go. Koro tim gimoro amora kaluwore gi chik. Okay. Oyaro, in kaka japuonj, ere kaka unyalo konye